chiko tenore koda chenro mag twak ochung' nang'o. Tiere buk moro indiko gani the 48 laws of power. And jogi osomo bugno maber kabisa. Koro gipimore e bugno nikech jogi each side rango ni game plan mar ng'acha chalo nade, to ka concede to ibo neno ka gima an ma weekend on my side. So mago are the issues of power and how to ensure that ipimo nyawadu gi kuma obobedo ni onyalo gimiluongo ni odok chien, mondo imbe kodok chien tiyudo thuolo mondo ikade mondo ibed in a stronger position. Kaka ng'ama nyalo wacho ni wach mediation, wachopo kuma koro the two bipartisan, egini luongo ni bipartisan talk, ji ariyo gi ma wang'eyo ni kobet piny moloso gin mana ji ariyo e Kenya kae. Nikech ka gibet piny ma kata jok moko onge ma ji owinjore, to obo yudo ka ji dhi nyime maber kabisa. Ting'e ni sama ji ariyo, thuonde ariyo kagore, tibo yudo mana jok ma piny gi ema hinyore. So mediation nyaka bedi tiere. To challenge marwa kae ni wayudo ka jok mane bere mediation chon bende okawo side. Iyudo ka jok mane bet ga ka giwacho ni gin mediators mane ji ong'eyo kabisa chon ni gine jo kanisa, jodongo, jok machal kamago. Sani koro wayudo ka jok mane onego bed ni gin neutral, mane gitimo mediation mondo gik ma kamagi otimre, sani gimbe gikawo side. Koro ke neutral party manyalo timo mondo mediation otimre. So ana kwayo ni nego bed ni samo wacho gigi bende nego bed ni tiere jok moko kata jopiny moko bende tiere manogo mana kura ma are very good at such particular thing. Monego bed ni bende go twak maber. Wan gi nyaka jok mosomo, jok mo e mbalariany mar somo mamalo manyalo bedo ni nyalo